Genzis gima seche moko miyo gibedo kod ichwang moro matin. En kalor ni seche moko kuom gi osomo. Wanyalo wacho ni gisomo kendo giwacho ga ni gin ne gisomo e kinde mane Kibaki ochiwo mano somo manono, mano mar primary, omiyo giwacho ni gimako buke yo machalo makare ahinya. Kata kamano, ere kaka jonyuol nyalo konyo gi e dealing with pressure? Iwacho ni moko kuom gi neno ni moko kuom gi oseyudo tije to gin to gidong. Weche go mag peer pressure. Ere kaka jonyuol nyalo konyo gi deal kode? Aparo ni ka wuoyo ga tinde kuom peer pressure kata gi paro mar group, to gima atemo manyalo konyowa en ni kawayudo pressure ni kuwuok kuom gigo mowinjore. Ing'eni pressure mang'eny ng'enyne nyithindo yudo ng'enyne en kuom gik moko winjore. To waneno bende taparo ni en ranyisi maber. Aparo ni yor mbui waseneno kutimo tich maber ni idhi manyo nyathi moro ma inyiso ni nitie kaka inyalo loko ngimani kata gi gik moko ma jibuono. Kaka aparo ni kibera nyocha wawuoye nyathi moro loko yugi, ochoko yugi e uteji to loso. Aparo ni mage gik monego koro waketie rameny ahinya mondo nyathi ong'e ni kata bed mana ni ok anyal yudo tich moro malong'o, to nitie jomoko mwanyalo riwogo paro, to ae imiyo gi kaka ginyalo konyore, to ae gidhi mbele kod gigo monego bed ni gitimo. Aparo ni chandruok, an gi pek mar wacho ni watin kod ranyisi mabeyo. To ranyisi mabeyo mwatin gogi onego bed ni koro wanyalo yango gi kaka jonyuol. Wadhi oko mondo wang'e ni kama tiye bende nitiere rowere mwanyalo choko mondo mi wamigi kata mana omuom moro matin mondo gichak go gimoro, nikech ka ginie group to gijiwore. To nikech wantie kod nyithindo mang'eny nie group ma ok gijiwre, giolore. To ka wantiere group moro ma ji nyalo jiwore, to nyalo bedo maber. Kar mondo waket ni pressure ni wasiko gasika ni pressure en gima negative. Ok wanyal manye kamoro ma bende wabede gi positive pressure. Yes. Aya, adwa nasoma ne moko kuom ote manya kwa Ramogi Ajwang' chwalo no kinyi